Oganda ma Joluo kore jiwo mondo ket yore makare mag kano cham ma igolo e puothe kaka yo mar kedo kod ngaji mabiro kinde ka kinde kata bang' yudo cham mabup. Edwin Okoth leronwa ote ma bende moko kuom jotelo gole e wi uso mag oduma e nengo moyweyo kasto bang'e chaki uso ne kende e nengo mani malo. Kinde mag keyo osechakore. Oganda golo oduma e puothe bang' thuolo malach ma nengo cham no osemedore nyaka moingo Sh200 e kilo 2 kata gorogoro 1. Nengo oduma osechako lwar sani. Kata bed ni moko kuom jopur wacho ni ok giyudo cham moromo. Bando nyocha 200 but gisani kuonde moko wayude at 150. To 150 no odhi ringo kang'eny en gimoro a month kata dwe achiel tido ka bando becho ochako timonade ochako shoot mana kaka nen 200 kendo cha manyiso ni wan jopiny pod wadhi mana inyore. Kachako puodho nendo ka pure ga en e kachelo jamiya ga oduma gunde 6 motuo. To wani kana tiyo gi mbolea no nayudo gunde 4 manyiso ni ayudo andlal gunde 2 to naneno ni mbolea no ende mabet noko chwaka ahinya kaka ma jatiyo godo ga jakonyaga. Gima kelo wich bar en kaka cham matin ma jopur oyudo ibiro tigo nyaka ndalo keyo machielo. Ni mar uso mar oduma e nengo mapiny osebet ka weyo oganda ma Joluo e ngaji ma kinde ka kinde. Loche kod punde maweru osechako donje gwenge. Kendo ka nyocha ji puro nyocha nyiero jowa ni jowa gin joma ok ti matek, gin joma ting'o mana sufuria e wiyegi. Oduma gorogoro koro sani uso Sh50, iuso Sh80. Nyocha eka oduma gorogoro nyocha uso Sh250. Omiyo akwayo thuolo ni mondo akwa jothurwa ni kata piny tek machal nade kik yie mondo ius chambi ibei mapiny. Tugo manono moko nitiere kuom dhowa mamoko ka giwacho ni wan wang'e mana ting'o sufuria to gigi mo wapuro. Giwacho ni gin gidich gikeyo kendo gidich gipur. To e sama wueka gigolo loche te gidonje dala mar Ramogi County giyako chambwa gorogoro madongo gichodho gi Sh80 Sh70 kato gibiro duogo usonwa sama kech owuok. Moko kuom chiemo kaka oganda kod alode bende oseyudore bang' koth manochwe chakore dwe mar 4. Thuolo ma jopiny nyalo tiyogo mondo gicham chiemo mamoko ka gikano odumbgi. Jotelo bende koro wacho ni ji otwe manokanda kendo gibed mawuor kod uso cham ma oyaye. Akwa jothurwa temuru tweyo kanda mondo ukan chiemo manyocha uyudo nikech mbele kae pod wan ikedo. To mbele kae be kech pod dhi biro. Omiyo ng'ama uso chambe sani kiuse gor 50-100 ibro nyiewe gor 300. Adwa ni mondo wabed mawuor e chiembwa ma Nyasaye osemiyowa. Waket gi keni, watim ohala makendwa kata wambe wan wawegi wanyalo kalo chambwa gi kaka Ramogi County. Mondo miseche mag cham biro dhi malo to wambe wanyalo uso. Ok ginyal tugo kodwa ni mbolea giketo gin gipuro ni wan wakia pur. Giyanyo to sani to giyako chambwa. Ramogi County, Jondhiwa, Ramogi, Jogema Sumbi, akwayo jo Kasipul gi Kabondo gi Karachuonyo. Aure tugo mar uso cham ne joma moko. Ung'e jok moma otimo koko e gweng' sani gi trende madongo ka gichodho chambwa gitero mondo gikan giduoge usnwa mana chaya. Kaka oganda biro tiyo kod puonj ma giyudo kinde manyocha oduma gorogoro 1 ochopo nyaka Sh250 ema biro yango yot mar ng'wenyo kuon e dweche mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.